kawuono wuotho kele county mar Mula, kaluongo Mula tingeni awacho county mane, wane county ma Migori, to kawuono wantie Nyatike sub county, kuma bende kawuono wadwaro romo gi japur man gi lony korka pith mar alode, obed skuma, obed bo, obed dek, obed osuga, to nikech kawuono wadwa wuoye pith mar skuma, japur ma bende wan godo odiochieng' ma kawuono iluongo ni Mr. Pius. Luore gi skul manidhie kata kihero Pius Amolo. Yena mondo akaw thuolo mar rwaki e chenro mar jumani kaka pile, luonga ni Alori nyaka Black. Machiegni uru. Ber. Ber ahinya. Dhi nade? Adhi ber machiegni. Beri nade? An maber. Aneno ka idiche puodho kae. Adich atiyo. Kamano. Dichieng' ma kawuono ka kori neno ni ber mondo ilime puothi ne kaka weche bedo. Kamano alime. Adaher ni fulri ne jopiny nyiswa nyingi kuma wantie gi gima in iwuon itimo. Nyinga en Pius Amolo Oko. Kama wantie ni iluongo ni Nyatike sub location, Migori County, Central Kadem, Luala Village, kama pure sani. Isebedo kipuro kuom kinde marom nade? Achako purni mwaka mar 1981. Kane ne asebedo katiyo, tabedo gi family, kura nuang ka tich ne ok nyalo konya, kura nang'ado bura ni mondo mi abi apur. Kura chako pur 1981 nyaka sani pod apuro. To e kinde ma bende isebedo kipuro, akiaka en skuma kende misebedo kipuro koso nitie gik moko bende mopogore gi skuma ma in iwuon ipidho? Asebedo kapuro gik mopogore kopogore ga lote. Asepuro watermelon, asepuro pilu hoho, asepuro rabolo, asepuro gik machalo kaka mawembe, kata sani an gi puoth mawembe batha kacha. Kamano, kora asepuro gik mopogore gik mang'eny, alote gi olembe duto asepuro, nyaka poi duto asepuro. Manyiso ni skuma isebedo kipidho kuom kinde marom nade kopogore gi cham moko ma in iwuon isebedo skuma ni isepidhe kuom kinde marom? Skuma asepidho mang'eny nikech kachako pur mar mwaka mar 1981 no, skuma mana chako go moko gita chaka duga. Kora skuma ne masepuro higni go duto. Mano nyiso ni makmani nitie kinde moko man gi challenges mokoro kapure. Especially seche ma koth chwe kaka neno era ma wantie ni. Ka koth ochwe to pi pong'e, koro seche ma pi opong'e no, koro abrek ok anyal pure nyaka koro arit ma pi machal gi ma koth rumo eka koro wapure. Nikech once no yudo pi to towo. In kaka japur ni chako nang'o ndalo michako pidho skuma ni? Skuma nachako pidho kana seneno kane mokwongo babu wana japur mar skuma kapod atin. Kuna neno ka babo pidho skuma, ka koro wach tich kucho koro seneno ka ok dhina maber. Koro aduogo pidho skuma kaka neno kaka ne baba wapidho. Koro nang'e ludogi, nang'e loso seedbed, nang'e kaka ipidhogi, koro achako pidhogi. Skuma kawo kinde marom nade puodho? Skuma ka waludo, seedbed otieko jumbe 3. To kwa set transplant gi, wachako ng'wedogi be kokawo jumbe 3 to wachako ng'wedogi. Mainly ka dwe achiel oserumo koro wachako ng'weto. Ng'wedo skuma kaka malo bere, waburo ng'wedo gi bang' dweche 6 kapod ng'wedo skuma. Skuma timo maber e lowo machal nade? Skuma timo maber e lowo mar black cotton soil. Otime maber sana, lakini gima nyaka wang'e ni wabedo go machiegni, manyaka wapar en ni to bende kanyo wanyalo bedo machiegni gi pi. Pi ne gima nyaka wakwongo wapar mokwongo ni to mara pidho skuma ni be nitie pi machiegni madang' apidhe go. Mane gima kwongo paro. Skuma ok dwar pi mang'eny, skuma dwaro pi mediere. Odwaro pi moyudo ng'ich to yudo liet. Koyudo ng'ich ma constant botuwo. Koro dwaro yudo pi mediere. Bende nitie ndalo mabe wanya wacho ni skuma nitie chiro kabisa kata peak season? Skuma nigi chiro seche machieng' rieny kaka sani. Makoro koth ok chwe, alode ma mon ng'wede pap be koro onge, seche ma skuma koro wayude pesa. Ere kaka un uwegi uiko lo? Lo akwonga puro, anyalo pure gi tinga, anyalo pure gi dhok. Kasepure gi dhok, taburo loso lo gi lweta koro. Koro kaloso gi lweta, aburo loso faros. Aburo kunyo bugni mag faros matut kama maber, mayom.
kaeto kora biro transplant gi kakelo gi bugni gi. Spacing mar kinde ka kinde bedo futa achiel gi inch auchiel. Kidalot ka lot bedo futa 2. Akia ka ini wuoni tiyo gi fertilizer puthi kae? Mbele ni choko tiyo gi fertilizer, to seche ma wachalo mapichieng rieny kama, to watemo keto fertilizer CAN mondo mi kiki chieng mak gi mang'eny. Bedo miyo gibedo gi ng'ich kinde mang'eny. Kata koro iolo pi matin to gibedo gi ng'ich. To gi kinde ma bende wantiere, akia ka ini wuoni kao alot itere chiro koso jo uso biro e puodho ka to ginyiepo ire? Sani jo uso biro ira e chiro e puodho ka. Kaka nyoro dinyi bi ka nyoro. Nyogi pongo puodho ka manyogi gikawa ka alot ukinyi to gidhi. Moko bende akawo atere skul. Nitie skunde madwaro koro be atere. Koro nikech en gima jopur mar alot ni ok ng'eny koni tin. Koro demand mare bende nitie. To daher ng'eyo ka bende alot mar skuma ni be inya timne intercropping? Inyalo timne ka iketo spacing malach mok chal gi ma. Koro kiketo spacing kodwaro gimoro mabit bor mayombe, inyalo keto oduma iye, koro iketo gi achiel achiel ok iketo gi mang'eny. Inyalo keto gi achiel ok odwar gimoro maborne rom kod borne ni machalo kata kaka oganda. Kipidho to borgi biro bedo maromre, koro gibiro mare chiemo. Kipidho maborne nyalo yombe to inyalo mana pidho. Koro bang' nikech kose yombe to koro chiemo oyudo gine gimoro moro bedo koro bedo gi piny. Iketo gi spacing mopogore gi miketo ga lot. To kisegole e puodho ka ma wacho ni iseng'wede ma orumo, kichaki puro ibiro duoko skuma kae koso iketo gimoro mopogore gi skuma e luka? Kama golo sikuma ok anyal duoko sikuma. Ka golo sikuma aduoko akete nyanya. Kata kodhi moro machielo. Ang'o miyo mano timore? Mano watimo nikech ka ok itimo mano to sikuma gi gimoro ka gimoro nigi tuone. Kinuoyo pidhe to tuo biro bede, koro duogo mako moro machielo. Kaka sikuma wan gi seche moko tie fungal diseases moko mamako gi mopogore gi pests moko mamako gi. Koro fungal no kinuoye, fungal disease nyalo biro mamako gi. Koro nyaka chaki pidh mo gimoro machielo mondo muche chorum. Ginang'o ma ini wuon kaka japur ing'iyo kama ka iyud yuto makare? Gima ng'iyo en ni sikumba ni arite yo maber, maonge tuo moro momake, kata onge kudni moro momake, kendo nyaka ne ni alot na ni ong'ich, maka jachiemo biro nwang' ka en gimoro manyalo moro wang'e. Sani chiro ber mar sikuma. Sani jochiemo dware kaka ira modake ni. Onge ng'at machielo mopuro gi mopogore kod an. An ema jochiemo biro ira. An ema joma kawo alot ka tere chiro biro ira to gikawo ka to gitere chiro. An ema jo skul mani machiegni kaka dwaro alot to gibiro ira kendo atero negi alot gi skul kaka nyoro kendo kata kaka kinya biro tero alot e skul. Erokamano ahinya. To nikech puodho ma bende wantie aneno koler ahinya, ang'o ma in iwuon kaka japur itimo mondo iyud ni alodi ni onyak maber makata sama itere chiro kata e skul kuma itero gi duoko bedo ni makare? Sikuma kipidho sikuma to waolo ne sikuma pi. Iolo ne sikuma pi diriyo. Kiseolo pi diriyo to chuno nyaka idoye kata oler kata ok oler. Idoye mondo lowo obed thuolo ma muya nyalo ringe, pi nyalo ringe. Koro nyaka ine ni gino duto isiko idoye adoya kata iloso ne lowo. Mok iling'a ling'a ni sikumba ni ler. Koro iweye mok itugne lowo. Nyaka itugne lowo mondo mi odonjie, mondo mi pi bende odonjie, mondo mi giyud kaka ginyalo dongo e yo makare. Mana kamano janeno marwa watieko kidieny mokwongo mar chenro mar pur gi ohala. Wadwa dhi e rusa mar dakika moko machuok aeto bang'e waduogo. Kik idhi mabor. Tugo koro eka iye ochacho. Party is a party. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimoro amora ma Nyasaye omiya ok awene jachien. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Onge gima waluoro bwana, chiel chunye ni wakete pile wacham. Ni ane ngima nyar kochia kod osiepene kaachiel kod joodgi. Kata lit ne nyiere ya e lak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Ano kaero joma hero walo. Ano kaero ng'at manyisa gik moko. Nyar kochia tich abich ka tich abich saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV.
Kidonda miketona ni wecheragi. Rama nyagini rama, nyathina gini rama, yabe nyiri gini rama, weketa giting'oni. Ang'o muloko pachime nyagiera aworo. Ang'o muloko pachime nyagiera. To get Susumila as your skiza tune, dial *812 *784#. Ramogi TV eod jothune duto. Ei chuny Punjab, hera motegno ne odongo. I love you, Sarabjit. Jod Sardani, oweka chunygi nigi lit mang'eny. Kargi ji adekni, hera bro keto gi kamoro achiel nyaka chieng'. Chunogi ni nyaka gimakre motegno gi hera kod winjruok. Ok unyal paro kaka unupuonju. Wan ji adek, wan wachalo kaka ngum. To ngum moriwre otegno, to mowere kamae ok otegno. To e piny kama gik malich timore, en ng'ano ma ginyalo geno. En ang'o momiyo nyakono okawo pache kamano? Kara nyakono en ng'a? Riwri kodwa e wuoth manyien mopong' gi hera kod chir. Choti Sardani, wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Machiegni kendo janeno marwa kidieny mar ariyo kaka wuon adwa na parni ni antie county mar Migori, Nyatike sub county, Kadem North. Kuma bende pod wan gi puonj kae madhi gi pith mar alot mar skuma. Baba, daher ng'eyo ni ka itimo mulching, ang'o miketo lum kata yugi e bath alot gi? Yugo gi akete bath alot ka. Gi weche ariyo. Mokwongo yugi ni ka olo pi e puodho ka to koro ng'ich ok rum piyo. Ogeng'o mondo kik evaporation timre mapiyo. Machielo otamo buya bende ti. Kasekete kama to koro buya be ok ti e iye. Kase ole pi buya be koro kokete gi doyo mapile pile. Pi obudho gi pi, doyo be koro deko matin ka ok koro adoye. Manyiso ni en lum ma inyagola gola samo ng'ich no tibiro tikete e puodho. Dwaro kigol lum, iketo lum otuo, lum mang'ich ok inyal keto nikech kiketo lum otuo to samoro iolo pi, inyalo chako dongo kendo, iketo ma lum otuo. Sama nwa wuoye spacing, dong koro inyalo lero ni kaka mae line koso kamae kaka in iwuon iketo line. Alot gi maa e line gi, maa line between row gi row. Koro line mene between row gi row ni emikete ang'o? Emikete lum. Mano omiyo ne line ki line bedo mang'eny, bedo fit ariyo. Mondo mi thuolo mar kata doye kata kete gimoro minyalo dwa ni keti. Ma kodhi, ma kaka kodhi ni chalo. Ma ok kodhi, ma mbolea. CNA. Ma CNA mi wacho cha. Ma wacho cha. Koro en wakete e ndalo ma piny otuo kama mondo mi omed gini ng'ich. Okelo ng'ich ma kikete to yole pi. Koro ng'ich cha bedo ndalo mang'eny. Ng'ich bedo seche mang'eny. Manyiso ni en mikwongi kete kaeti ikawo lum. Ikwongi kete kata ikawo lum ikete. Kaka koro sani ka wasekete. Koro kete lum. Koro kinyago pi. Kamano. Kech kikete kokigo pi. Kendo be onyalo chako kelo rach, onyalo kelo liet moro makado gigi chako bedo mok ng'ich. Koro at least nyaka go pi. Koro Jakabulak, waketo mbolea gi e seche mag chieng' mondo mi omed bedo gi ng'ich. Koro kwakete to wakete kama. Iketo machiegni but tiende. Ok iket miti bede tiende, iketo but tiende machiegni gi tiende. Kiseketo but gi tiende kamano, koro ibiro ume gi lum. Koro wach ni mae aketo but tiende. But tiende. Kanyo. Koso mana aketo mang'eny. Mano maromo kamano. Kaita chaka keto wach ni moro ni but tiende kama. Kamano. Koro wabiro ume gi lum to wago pi mondo gigo timre nade mondo gigo melt.
Lum kori kita. Koro lum wakita kete diere. E kind line gi line. Nyakwara Mongia Jwangi minena timo no kisungu dendo ni mulching. Manyiso ni ndalo makoro wadhi ndalo oro. To nikech alot mar skuma timo maber ka onge pi mang'eny to dwaro mana ng'ich matin. Koro sama waseketo mbolea to wakawo lum motuo to wakete ei line kanyo. Mano miyo alot yudo ng'ich maber kata buya ok thag japur samoro amora ma inuguno timang'o en e puodho. Koro sama wasetime kamae pi wadhi olo ne okinyi koso pi ang' ne ol godhiambo? Pi wanyalo olo ne godhiambo nikech pi wabiro go gi generator ma wagoyo go pi kwagole e aora kwa olo go ka. Nikech naseng'eyo ni ok inyal pidho alot kama pi onge. Koro nyaka iket alot kama pi nitie, kiketo generator nikech lwedo to ok nyal. Lwedo nyalo ma pidho alot moko 3-4. Ani puodho ni beduong' ma kata kiwacho ni dwa chako omo pi. Ok dinyal. Pi olo ka nginyal. Koro en mana generator nitie piny kacha e tie aora. Aora ni machiegni. Aora ni machiegni. Kwa dhi nyime kama nyanya nitie kacha, ibiro dhi yudo ka nyuogo nyanya no nyuro. Ato samoro be ni wacho ni nitie kudni kata tuoche mabe samoro thago alot. Ere kaka in iwuon inya fwenyo gi to sami fwenyo ere igone gi yath didi? Wach ni kaka ineno ma fungal dugneno kaka line gi chalo ma en gi cases ariyo ma fungal disease modwaro yath mar monego gone mar fungal disease. Koro kendo mar ariyo mar gini alot ni nyocho itene odongo mang'eny modhi obedo piny kama kobedo piny koro bedo gi sunburn chieng' wang' nikech odhi oriwore gi lowo nikech pok ne watimo mulching ka. Koro odhi omako lowo, koro lowo liet cha odhi omake to golo gino. Koro mago be achiel kuom gima watimo mulching. Koro sama wach ni yath kigoyo nitie seche ma onego bed maber gi go yath koso yath inyago agoya samoro amora e puodho? Yath igoga gokinyi. Yath ber gigoyo gokinyi. To kendo nitie yedhe kaka onyisi, nitie migoyo bang' jumbe 7 kata migoyo bang' jumbe 2 kigo yath. Koro seche migo yath no nitie kaka onyisi. Onyisi nitie yedhe ma kigoyo tiduogo idonjo ei alot no bang' ka juma oserumo. Ok inyal biro ng'wedo alot kapok juma orumo. Koro joma kia to kawo yedhe kata mag okuodo to biro gono alot to alot nigi yadhe migoyo monyisi kaka ndalo mitieko ting'wede. Mang'enyne nitie yedhe moko manyalo kawo ndalo 3 to ng'enyne kawo 7 days kokidonjo e alot no king'wede. Kamano. Kwa wuoye wach chiro mar skuma sani gi alwora ma kuma bende wach ni intiere ni ochalo nade? Sani chiro ber mang'eny kendo sani en sama wayude pesa ma wanego ohala sama chalo kama machiegni wayudo pesa. Jong'iewo biro mana iye ka to gimiwa pesa ka to wauso bende kuma ber nikech demand ber. Kamano. Enso demand sani ni malo kaluwore be nikech wane ndalo oro alode mamoko gi sani. Koro onge. Kuma mon dhako nyalo dhi yudo alot onge. Koro kae mako bire to biro ne wadhi ayudo alot moro ka. To kata jowero biro waro ka. Koro jowero ko waro ka dogo chungu ne gi kocha. Dogo chungu ne kono gidhi gi uso. Ini wuon kaka japur gin ber mage ma iseneno chakre chak puro alot, watermelon, gik mopogore gi kaka japur? Aseneno ber mang'eny nikech asebedo ma puonjo nyithinda. Apuonjo nyithinda mang'eny gi purni. Moko ni university, moko sedhi nyaka university, moko dhi kata sani, moko bende ni kata ariyo ni Japan. Pok gitieko mana somogi. Asetero gi gini. Ma chaka bedo mang'eyo kata dhok, kineno magi dhoge na mapurogo. Ang'eyo gi mana gi gini. Kendo an kata gi dhok mamine madago nyiedho. Magi no kanyal twi ka gito gi kwaye pap mayudo mana gi tijni. Koro tijno osekonya mang'eny. To be e county ma Migori kae akia kaka iseyudo sirruok moro amora koya e county government kaluwore gi kaka nitie weche kata migepe mag jopur? Onge gimoro amora maseyudo kuomgi madang' awach mainly mak mana ne nitie e kinde moro mane gikelo na maembe
grafted maembe man bute ka bibro neno gi mancha ne gi kelo na masepidho some 2 years ago e gima danga wach ni sirkal osemia to gima opogore gi mano ma sirkal osemia to koro pod onge. To nikech in gi lony korka pur to gi ndalo ma wantiere godo ni rowere mang'eny sani osedonje pur. Akeka lony ma in godo ni samoro in gi ndalo ma inyalo bedo ni keto thenge mar konyo yudhe kata rowere man gi gombo mar pur. An gi timo mano kata sani ineno yudhe man kachaka ariyo go mamoko bende onge nikata sani kata pur mipuro malo kacha mar nyanya gine mapuonjo gi kendo gin makora weyo ni mondo megi digi timgi. Kuro joma dwaro nitie kata kidhi bathe kachacha nitie gijende moko masana se chako puonjo gini ma already kise chako puro lot e puodho ma bathe kochacha okonyal gi kanyo sani. Gin challenges kata midhiero kata pek mage ma ini wuon kaka japur ineno ni ikale to ang'o ma digomb ni omengo bedie? Ka challenge masebiro kaneno kinde mapuro en pong mar pi flood se ko biro ketho gik moko kaka kamontie ni ngene kama dok piny be kama nyalo pidhe lot koro ka pi obiro to ketho gige wagi te mo chako rit nyaka koro chako tuo koro ko chako wapidho. Wach machielo kaka sani wan galot kata in kani biro neno kama no waluwo mondo kata mon ng'wedo lot kacha lot en gima pek mondo tinga lot no ter kucho onge yo ma wanyalo biro go ka nikech kama neno wantie ni nene sirkal okelo gimoro ni irrigation lowa kujo irrigation mondo mi okonywa jo lowa kujo irrigation gi okosekonyowa kata sani ineno kanyo ero kama neno machiegni pi onego bedi ne luwo kanyo pi okoluwo kanyo nikech oge konyo koro alawo pi kama bor about meters chiegni 600 ma mondo yud meters 600 no nyaka ibed gi pipe morom ma ji mang'eny ok nyal manage timo mano mineno mi ji mang'eny ok nyal timo mano nikech pi onge to an osechuna nikech asetiyo ndalo modhuro ma koro asebedo gi rieko ma asebedo gige tich koro ema nyalo omo gi pi kucho makel ka kendo jomoko machiegni gi buta koni be nyalo kwaya gigo mami mabe konyre go. Erokamano. To mana kaka iwacho no daher ni konywa gi namba ni kata yo ma ng'ato nya tudre kodi kitiyo gi Cameron. Namba na mar sime to nitie. Namba na mar sime nitie. Anyalo mana wache. En 07 29 072 079. Nyalo noyo. 0729 072 079. Pius Amolo Oko. Mana kamano janeno marwa wachopo giko mar chenro wa maodichieng' kawuono. Achiel kuom gigo ma daher ni ng'e kuom alot mar skuma en niya, skuma nigi vitamin A, C gi K. Vitamin A konyo jogo ma bende nigi chandruok korka neno mar wang'. Alot mar skuma en achiel kuom alode ma bende nyalo konye. In kaka japur to samoro diher ni mondo wabi walimi, inyalo tiyo gi email marwa mar purgiohala@royalmedia.co.ke. Inyalo oronwa ote machuok bende kitiyo gi namba wa mar SMS ma en 236000. To nikech bende sani piny olony, watiyo gi mbui, inya yuda e Facebook, TikTok, Twitter account mara ma bende en Lorino Mondi. Karuoth oyie wachak warom juma manyien. Luonga ni Alori nyaka Black. Oriti mosani. Mondo mine chenro ni kod mamoko mag pur gi ohala donjie viewsasa.com.